Sani obuogi koso ineno ka piny dhi maber? An siasa ma Kenya ok buoga, an aseng'iyo gi siasa ma Kenya. Ing'iyo kode ni korach to orach, kober to ber koso? Niwach sana sana to mokwongo kapok awuoyo e wach siasa no, abende achiwo rambirambi ni jo Kasipul kuom tho mar Ong'ondo Were. To awacho kama, sani piny ma Kenya sani ok onego bed ni CCTVs onge Nairobi. Pinje maoko, pinje molony nigi CCTVs ma ng'ato konego ng'ato ka onyoro mbuge onegno ok nyal take more than 2 hours kapok omak. To CCTVs ema luwo ng'iyo ni to ng'ama ogo bunde no ni kure. Koro ang'o momiyo wan sani Nairobi sani Kenya masawa bunge marwa ok nyal gine mondo wabed gi CCTVs kata mana Nairobi kende. Koro miyo gine security magwa ok ber kaka wan seche ma wariembo tiriembo ariemba kiluor niwach ing'eyo ni to kara ng'ato nyalo goyi agoya gi bunde e barabara to lal alala kamano. Koro akwayo wabunge niwach wabunge mapogo pesa ging'i wach no mondo waket security mar Nairobi, security mar piny mondo gine wabed ni Nairobi nigi CCTVs moromo. To kiduogo e wach siasa, siasa aneno ka ji osemna moke kawinjo ka Fred wacho wasemna moke kawuono. Kineno TV ineno ka ai gi Gachagua gichwake Wamunyoro kawuono, ineno ka jomoko bende en ena siasa mosemok, lakini an adwa siro kaka owad owuoyo niwach sana sana onagi osebet ka wasebet kwagoga siasa. To gima onego bed ni wang'eyo ni sana sana Luo Nyanza osethirwa kabisa e weche mag dongruok niwach weche mag opposition. To siasa ma Kenya osebet ni koro kinie position to koro development mabiro thuru onge. Emomiyo sani kibiro dalawa, ibiro gine gwengni mag Nyanza, inwang'o ka podi developments ok nyal nwang'o style mantie Central Kenya kod pinje mamoko. Koro an gima wacho niwach wan wachulo taxes, sirkal ko oseyier, sirkal onego bed ni tiyo gi ji duto, tero dongruok kuonde te. To ndalo mokalo ka wan osebet kithirwa, iwinjoga, niwach ni wan wa fight for liberation. Koro sani joluo nie sirkal, joluo nie sirkal ma Mbadi mapogo pesa, Opiyo Wandayi bende nigi weche mag stima gi joluo mamoko, security ka be wan gi PS Raymond Omolo. Koro sani jaluo wachama chama mwanyalo chamo niwach gini en marwa. Iwinjoga? Yes. Kochopo 2027 to unyalo decide kaka unyalo timo, iwinjoga? Watime sani niwach inyalo wacho ni koro ni warit ni mondo wane to grubni obo donjo kanyo. To kata ka gidonjo, be assured no kibed president niwach Raila ok bi chung. Ok, I don't think Raila dhi chung. Koro sani kata ki Okang'o nowacho ni pok owuoyo. Kata ko to kochung to sawa sawa, lakini kok obi chung nwarito ni koro ni Gachagua ng'ani Matiang'i bo pogonwa kose Gachagua ema bo pogonwa onge. Wan gi Ruto sani, wabed tie gi Ruto sirkal matiyo ni kata kwa wachame higni 2, kata kogole 2027 to higni 2 gi nogo romo wachamo mwachamo. Okay. DJ, ada penji wach moro kapok aduogo ir Okang'o. Iwacho ni joluo ithiro. Joluo ithiro koso githirore? Adwa ni mondo wang'i ane ka e wang' moro mopogore nikech nitiere samoro ma ka jomoko dhi machiegni gi sirikal tiwacho ni a jogo kik dhi. Ma en thir, ithiro joluo koso joluo thirore? Joluo osethir, to bende joluo seche moko thirore giwegi. Niwach siasa ma koro iwinjo ni koro seche moko am Fred wuoye ni koro wadwa ni kendo warit ni wanen to koro wabo donjo kanye. Irito nade to oseyawnu yo sani ka ker dhi gine ker sero jo Nyanza, odwaro jo Nyanza, iwinjoga? Ang'o ma warito? Udwa nang'o? Ang'o ma kendo dwaro? Ang'o maber udwaro? Iwinjo, Bati? Ng'ama momi maber en An a